udhi yiero ji machalo nade nikech kata wacho ni dwaro ni mondo nywand joma mine telo. Rowere mang'eny gimbe gidhi yiero joma mine koso gimbe ok gidhi yiero gi. Okay, as kowacho ni broad based government kaka baba nowewa i broad based e kaka sani wantie, lakini come 2027 if the broad based government giyiero ni gidwa dhi kinyume gi kaka baba nowewa cha, to be wabe wadhi wegi, nikech there is no need ni wan kod gi kaka baba nowewa to gin gibro wacho ni baba nosedhi koro gimora mora mana gipango gi baba koro gitupulia mbali. Mano koro bro miwa ni mondo kendo wadog chien, wa have new strategies kaka wabro strengthen party wa, to kobiro ni ati gibe gidwa endelea kodwa to be ena sawa kaka wananchi be bro yiero e kaka wabro neno kaka watimo, nikech baba be kaka nentie kapo dongima ebe no listen to wananchi sana moloyo kata en wuon. Koro kaka noewa ka fight e wach democracy ema wabe wabro endelea gi mkakatino. Ok wadwa ni wawach ni baba notho koro wawewe gik moko te, ni serikali ema bro timo gik madwaro, nikech kaka wan kaka young captains wadwa make sure ni legacy mana Raila Amolo Odinga owecha ema podi wadhi go mbele. Ok wabidog chien nikech broad based ni okawo mamlaka te. No, that is not possible in young captain. Un koro kaka young captains ang'o ma koro dhi timo ka wadhi mbele kaendi mondo mi yud ni jou kaka joma mine kata joma nyiri bende oyudo kom, nikech ing'e telo en gima idwaro, nyaka idhi wuo gi jopiny, pesa moko be nie iye ka, nyaka idhi ing'i kaka jo ugoru bani maendi kaka wadhi timo tijni. Ang'o modhi timo mondo mi usir rowere wetini? Wan kaka young captains kaka sani waran campaign mar make sure ni Gen Zs, the young people are fully registered as voters, because mano gimo kuongo ma ka ina Kenya citizen and you are a youth, that is the first thing you should have. So wadwa mondo wa make sure ni kata kwa chopo 2027 youths mwase kelo ipatika wa make sure ni gi-register you under ODM party and there are youths who have votes. Makoro katakuwa miyogi agenda kata manifesto margi gimarwa wanyalo merge to wabedo gi manifesto makonyo youths te, ok manifesto mawane ma feel it's right for them. Wawegi mondo gi make decisions on their own, gi come up with manifesto magineno ni my bro work for the whole country, then we work together as a team. Okay. Yeah.